Piny owacho igeno ni dhi reso 30% mag gige nyiewo mwandu mag sirikal kochopo higa manyien dwe mar achiel kosetiek keto yore nyiepo obed e yo manyasani. Kaluwore gi ler mogol kod duol matayo nyiepo KISM, giluwo ni ma timore e kinde ma oyangore ni mibadhi mathoth okwako yore mag nyiewo mwandu mag sirikal matimore e counties to kod piny owacho mamalo. Jata tije mar KISM Kenneth Matiba olero ni tiyo kod yore manyasani madhi tieko tiyo kod otese maching' biro dino ne mibadhi ma osebedo kuom thuolo malach ka Kenneth omedo ni ma bende chiwo thuolo ne duol mar EACC mondo omed mako jomibadhi. The government through the National Treasury has already communicated to our membership that with effect from 1st January 2025, the procurement system is going to transition to an end-to-end process. What that means is that it is going to be paperless. So from the point of identification of needs in the public sector, to planning for them, to budgeting for them, to budget execution, contract administration, inspection and acceptance, and eventually delivery of goods, projects in the public sector is going to be automated. That is very, very key because it has assisted many countries in the world that have adopted the same to save close to 30% of their public procurement spending. And it is also going to aid in reduction of fraud, which has been a challenge in some instances in the past.